Jokanyo e sekta mar pur ndawa obago twak mar galamoro gi piny ka gisumore paro ewi ber kod rach mar tiyo gi ndawa, midhiero mokelo e ngima ng'at matiyo kode, kod kaka inyalo ket kod math mar ndawa e pacho ka. Romo ma kamano nonyuolo paro mopogore opogore ka nitie jogo mane siro thoro mar wach manomiyo bag romo ma kamano ka moko kuomgi to nokwede okang' mamalo. E twak margi kod ute mag fwambo, duol achiel ne gikwayo migawo mar thieth mondo okuong otimie nonro malong'o kapok gikawo okang' moro amora mar tieko math ndawa e pacho ka. Giyango ni nitiere jogo ma pith ndawa en e yorgi mar yuto, ka koro sirikal kik kal chik moro amora machungo wach ndawa e pacho ka winjruok pok obedo makare e kindgi kod jokanyo duto. Ana jamath ndawa to aparo ni sirikal dobedo gi paro maber kuom jok matimo ohala, nikech nyithiwa mang'eny ponde ndawa kadhi e njaga kichimadhe ka ji oluor ka ji pondo, to koro kaka osekete sani ni koro mondo mi owe madho ndawa to ndawa gimonego bed obedo go free, waneno ka wanwa duto wadhi dok e njaga to dhi keto sirikal gi tich matek kodwa wananchi. So sirikal okreta thuolo gi jok matimo business mag ndawa ging'e ni to ang'o marach momiyo ok dwa ni mondo ndawa usi, ama ka en winjruok matut gibede mesa mondo giwach kaka ginyalo winjore mondo mi ohala odhi mbele kaunti marwa. Wafocus e wach ndawa to nyithindwa sani odonje njaga, meaning ni pichni moket ne pichni mag ndawa gi miyo nyithindwa luor, koro gidhi kuma pichni onge, momiyo koro njaga kuom nyithindo matiso omedore ahinya. Akwayo sirikal ni gibianegi another alternative moro maber manyalo konyo both parties, okony nyithindo kaachiel okony gi jogo bende mauso ndawa. In this country needs to calm down, and it will only calm down if we recognize that smokers smoke cigarettes because of the nicotine, and if we are able to give these smokers an alternative in form of therapies, they will definitely be able to quit the habit of smoking, so that we save them from the eventuality of death. And that's, at the same time, we need to protect